Nero kamana inya kumkitira Mogi TV ka kuru ne wang sai chenro moro mar buch jopiny machakore sani wendwa modhi yalo sedonje studio ka jaduong' Wycliffe Omondi men jasiasa ni ka ero kamana inya kumwa sechegi. Asante. David Oyaro ben japuonj bende nitiere ka ero kamana inya. Ero kamana. Wadhigo kod gimbake wach mar mibadhi mosebedo katimore od bura to kapok wachako kanyo ni joma nitie wuoyo godo ma jopiny mang'eny jo Siaya no wuoyo jo Kisumu no wuoyo Mombasa ma e gima ne giwache wach mar mibadhi. Tie kako o tugo kich Ruto timo gima ber kendo adwani mokwonga wachi ni mokwongo Ruto wuon ene jamibadhi maduong' to jogi bende odhi osoko bende tim mibadhi kwa ng'iyo chakre Senate wan muwuon kaka waweg Siaya ujo Siaya wakwongo waneno mibadhi maduong' e Senate kanyo nikech Senator marwa kaka en ng'amu ng'eyo buru onge gimotimo nindo gi madho chae kucho omiyo ok wayie mana achiel kuom mibadhi ma onge gima wayudo ber mwayudo e Senate onge kuchaki dhi kende jok mamo senators mamoko mibadhi ng'eny gikalo gigi kendgi mok gibi giyud pachwa omiyo watemo nyiso ng'ato ka ng'ato gime Ruto otimo kich mo watimono osoko maber osoko nikech mano mibadhi otemo siemo jogo but gima maduong' mabwa nyalo wacho ni Ruto bende jamibadhi to soko jamibadhi gigore agoya gin giwegi kendo ka gitieko wan wabro mana winjo piny osebedo margi omiyo kata senators joka ma wan waol gi mibadhi momiyo gige siasa waol godo omiyo ka jatend mibadhi osefwenyo ni mibadhi moro nitie matiene begini no neno ka koro muome iruru kamano. Ker William Ruto nyocho makre sana gi wabunge iwinjoga ma onge pogruok gi executive gi legislature kod judiciary sana kin pogruok mar legislature king'iyo legislature gi executive to chalni neno gimoro achiel because wabunge kanyo chani bunge to kinyal pingo makosa moro mowuok ka executive mene makosa mokwongo lakini sirikal mar William Ruto nyocho sebed ka giriure sana gi wabunge koro ka wabunge kata ka shida moro nitie to ineno ka onge mbunge mawuoye ka mibadhi moro nitie mowuok onge mbunge mawuoye iwinjoga ai kendo wach makoro ineno kotuolore ni iwinjoga en wach ma sebed ka ji wuoye iwinjoga ni kan tie gine to en gima kata okara wan mwacho wabunge wuone mawacho kino ka wabunge wacho ni mondo bill chanyoro ogol nja neno ka pesa ipogi bunge en wach ma wabunge wegi gin ma giwacho giwegi en the number one consumer my intelligence makantie joma gi mibadhi bunge Kel William Ruto ongeyo kino ko wuoye kamano iso no wacho gimong'eyo sana CDF idwa no poge mondo wabunge focus itijgi mar oversight representation iwinjoga and representation kok wapogo wachni kaza ni wabunge ko biri gwenka to gin ging'iyo mana weche mag CDF niwach ng'en CDF kacha wabunge almost every year wabunge ni karibu more than 100 million mong'iyo iwinjoga to koro pesa no tiende ni attempt wabunge kod pesa tiende ni koro wabunge ma Kenya ok nyal fight corruption iwinjoga koro gima kero timono anasiro because bunge wuoye gi sani kaka ineno sana konywandre gi wacha CDF ok ginyal tiyo tijgi mar ng'iyo kaka pesa tiyo wach wabunge ema miyowa pesa mwatiyogo wabunge ema golo pesa madhi executive itiyogo ok inyal bedo ni golo pesa tibendi ibendi golo mari mibendi tiyogo tiende ng'ama boyo oversight onge koro ntiere mibadhi to nitie Kenya ka ok anyal wacho ni mibadhi onge nani wadwaro gimiluongo ni goodwill iwinjo koro wadwaro jotelo manyalo bet gi chir mar gore gi mibadhi ni jogo magolo taxes ka an ka in nyakore moseni pesa wa tiyo maber ichoko pesa wa to tiyo maber wasiga bedo kwaneno kaka jopiny no wabunge mwayiere od bura kanyo thothgi to gin ga jok moriere thothgi timo mibadhi kendo thothgi kalo chike e od bura seche ma giparo na nitie gima onego bed ni migi ka gikal chikego ne waneno kata mana finance bill 2023 mane wayuake sana kaka jopiny kane kale nitie jo od bura manomi pesa manodhi mana bayo oko
moko be chingno onge, moko be wacho ni mana madhum na chai bunge kanyo to kidhi assembly. Either gisabotage process by lack of participation or gisabotage process kokalo kuom koso betie dhie kuonde mopogore opogore kaachiel kod bedo gi dich mopogore opogore. Mano kopogore kod donjo kacha kod goye yes kaka idware. Koro gisika bedo ka gikalo chike kalure gi gima giyude ok kalure gi tijgi mane wayiero negi. Koro kiro timo maber koro golo gini oko oyangra ayanga mondo obende koro osase, aparo no sase jogi koro odhi ahinya mabe mano ber. In fact ana onge lwedo nikech wadwaro no piny obed soba, wadwaro piny obed yo maratiro, to piny dak bed soba ka jok mwa yiero mondo rang wang serikal mamalo ema kwayo serikal mamalo nyamit bilie eka gikal chike mane wayiero gi mondo gikal. Omiyo kiro timo maber. Bende kane nene lweny moro en an jogo koro ochalo ng'ama ubayo kidia obongo mar kich, to kich koro nyaka tugre. Wabunge paro ni gibedo exposed emomiyo igi wang', to ok no wakiaga gibed ka ging'eyo ni wang'iyo ni mibadhgi gitimoga. Koro gima gidondre ni gikeri mano onge.